ibro bede ka ikao to en adiera makende kata kwa sechero risk ne mopogro pogore wange chal mar wach kaka nitiere migocha Akello Misori ang'eni sebedo kichero risk ne mopogro pogore ahinya kinde penj madongo dongo wasen no chal mar wach dibed ni wan bende waling un bende kaka jodito mag sekta mar somo un bende utime ang'o ahinya king'iyo recommendations makamaga. Saron ing'e ni mana kaka boaso wacho ni enforcement get ni wan gi guidance to guidance no kotigo get enforcement onge tinde administration of schools obedo devolved appropriately ni kata ka wae ministry headquarters wan gi county education office wan gi sub county education office wan gi zonal education offices manitiere parallel administrators mang'iyo mana life mar nyithindo nitiere jok ma from the ministry, nitiere jok manie county government, nitiere jok moa teacher service commission. All these offices are there up to the school level. Koro ka wan mana gi gombo mar kwano kaka disaster gi osebedo ka timore to kendo wan waseneno recommendation mar task forces kaka boas nowacho. Koro problem manitiere kae ni wan gi weak enforcement policies mane momiyo kora siro gima ne boaso suggest ni in a civilized society ka diponi wan e society ma ji ojolony maber to migos ogamba nonego bed ni osegwe tao to bitok nonego bed ni osegwe tao nikech gimiyo president tich matek nikech president koro naneno ka jok moko blame president ni ere kaka no continue gi lemo to nyithindo to tho ere kaka president emidwa ni mondo dhi obed minister mar health